Jodong oganda Luo bade ma Trans Nzoia okwedo kit njore mag siasa manyotimore e kaunti ma Homa Bay e kinde limbe mar romo mar Linda Mwananchi. Ka giloso e boma ma Kitale, gidwaro ni mondo mi okaw chik mapiyo bang' nonro ewi jok ma siayo tulogo eko. Gikoni ka ok okaw chik to jonjorego biro loko njore gima pile kendo ginyalo time ka ging'eyo ni onge giminyalo timnegi e pacho ka. Kata kamano, gijiwo duol mar IEBC mondo owit oko jochung' mitudo gi njore. Tunamwambia IEBC, nilisikia kama wanasema wataangalia watu kama wale watu ile nachochea watu na inatendeka, wachukue stiff action kwa hii watu ili hata kucontest wakose kucontest their seats kwa sababu they want to burn our country. Tunaishi hapa Trans Nzoia, tumezaliwa hapa Trans Nzoia na tuko na mali hapa kila mahali popote. Tunafanya biashara hapa Trans Nzoia. Watu wanakondemn ya kwamba if our people go out kufanya kampeni zao, wanaporudi hapa Trans Nzoia County warudi kama ni wazima, warudi kama wametembea mzuri, watupatie hadithi vile wamepokelewa penye wameenda. We feel that those who were there and were beaten and were killed, it was not a good thing. So we are saying as a community that is living in Trans Nzoia, those of us who went there and were hurt, we are saying that we are very sorry for our brothers and sisters who went there. As a community, we will continue advocating for the rights of everyone. Everyone should work and sell their rights as required by the Constitution. Tunahitaji wanasiasa watembee popote katika nchi hii bila kuwa na hofu yoyote. Na watu wetu pia muwe watu wa kupokea wageni na kusikiza watu kila wanachosema. Kila mtu ana uhuru wa kukubali yale mtu amesema ama kukataa bila kuleta fujo yoyote.